Jokanyo e bunge la wananchi ma Siaya owuok oko mar kwedo chal mar boma ma Siaya magiwacho ni kod udi mojwang' gino mamiyo boma no picha marach ka giseyo MCAs mag kaunti no kuom yolo e tich ma ok gipuodho chike manyalo konyo e muko udi makamago. Kotelnegi kod jakom margi Jacob Omondi gidwaro mondo moko kuom apeyni olosi. Moko kuomgi kata kamano dok ne tend kaunti no ka giwacho ni nyaka ne kung tiek chenro mag dongruoge manochaki e bwo gavana machon Amoth Rasanga. This year hindi gaden tino ka gin udi muti mamoko no wang to koger moko chaka moko richo weg udi gi beno lalo knegi ere gima udi gi konyo go Siaya County kes ginyiso Siaya County picha marach momiyo akwayo ni MCAs bikoda policy maka weg udi ma Siaya go ok nyal golo udi maricho muti man kanyogo to megi investors moko mondo ger udi man standard manyalo create jobs to nyalo create tije mang'eny ni youths. Governor marwa okelnwa investor mondo gernwa kambe Siaka. Nikech gimwa neno pesa pod tin circulation ma pesa no piny kabisa Siaya to nikech onge kuonde ma jowa yute minyalo nwang'e pesa week ka week kata dwe ka dwe. Koro dwa gombo mondo wawinj ni governor okelo investor gero kambi kata okelo investor odonjo Dominion mwalo kacha koro puro puodho ma mwalo cha to golo chiemo to Siaya yudo go dongruok. Governor ok nyal chako tich from point 1 ka ok otieko tije manene nyawadgi mane ntiere oweyo. Gik moko kaka bus park nowe kapok oger borumo. Osekete pesa icho bus park igero. Stadium miwuoyeni nowe i regime mar Rasanga. Ero gere mondo tieke. Koro ng'eny ji wacho ga nok ne gima governor timo to governor nyaka tiek projects manochak chon yaka mondo bendo chak mamage. Komiti maloso chenro mar romo mar loch gwenge ma higani ma idhi bagi kaunti ma Homa Bay dwe manyien dhi nyime gi keto ikruok ne romo ma kamano ma bende ibiro yuore kod jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga.